Oyawre janeno mar Lolwe TV kendo machiegni e nonro mar Oboke, nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thur mar wacho oboke mar The Standard en ni Uhuru called that shattered Ruto's plans. Uhuru calls that shattered Ruto's plans. Okang' mane okaw kod ker Uhuru Kenyatta manoweyo jalup ker William Ruto kan kod buok mokalo. Iwacho ni ker Uhuru Kenyatta emane ogolo okang' kata emane ogolo duol ni mondo duond od bura mar Jubilee kik chung jago moro amora e od bura e yiero matin mar od bura ma Msambweni bang' kane giyudo maling'ling ni jalup ker William Ruto ne dhi tiyo kod yiero makamano e pimo mbi mare kod ogai mar ODM Raila Odinga e gwengego makadho wadh Nam Chumbi. Iwacho ni bang' kane ker Uhuru Kenyatta oseyudo maling'ling makama, nong'iso duond od bura mar Jubilee mondo kik chung jago moro amora e yiero matin ma od bura ma Msambweni. Gino miwacho ni obwogo mokalo jalup ker William Ruto. William Ruto ne chano tiyo kod yiero matin ma Msambweni e pimo mbi mage kod mbi mag ogai ma ODM Raila Odinga e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Kata kamano, chenro makama ne ogore e lwanda bang' ka duond od bura mar Jubilee kokadho kuom jagoro mare Raphael Tuju ne owacho ni duond od bura mar Jubilee dhi siro lwedo jachung' mar ODM e yiero matin ma Msambweni. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. Uhuru called that shattered Ruto's plan. Kaka ker Uhuru Kenyatta ne oketho chenro mag jalup ker William Ruto mar pimo mibage mag siasa kod ogai ma ODM Raila Odinga e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Oboke mar ariyo, dwaro mar jo od bura mar miyo jo od bura machon omenda mabalang' kata pension ne ogore e lwanda kendo odiochieng' manyoro mabiro bang' ka ker Uhuru Kenyatta ne otamre keto e chik mane dwaro ni omi jo od bura machon pension kata omenda maromo 100,000 dwe ka dwe. Ker Uhuru Kenyatta ne otamre keto koke e paro makamano. Oboke mar adek, doho ne owacho odiochieng' manyoro ni bedo ni idak kod ng'ama dichuo e ot achiel ok onyiso ni ukenduru. Doho ne ogolo chik odiochieng' manyoro ni ok onyiso ni ka idak kod ng'ama chuo e ot achiel to ni osekendi. Mano e gima ne owacho odiochieng' manyoro kod jal buche Chacha Mwita mane owacho ni dak kod dichuo e ot achiel ok onyiso ni osekendi. Mano ang'e ne wach madhi kelo lweny e kindwa kod the significant gender. Oboke mar ang'wen, doho odiochieng' manyoro ne ochungo chenro mar ketho duond od bura maduong' ma pacho kae. Doho ne ochungo chenro mar ketho od bura maduong' ma pacho kae. Mano en chik mane ogol kod Justice Weldon Korir odiochieng' manyoro kama ne ochungo chenro mar ketho od bura maduong' e pacho kae bang' ka jayal buche maduong' mano David Maraga ne okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo keth od bura maduong' ma pacho kae kuom tamore kete chik mar 2/3 gender rule. Kata kamano odiochieng' manyoro doho ne ochungo chenro makamano nyaka doho bi winj kwayo kendo gol paro mare e wi chenro makamano. Oboke mar abich, duond buche ma pacho kae kaachiel kod IEBC bende iwacho ni gin jok mane okelo midhiero masani omako od bura maduong' ma pacho kae kuom tamore kadho e chik mano chik ma 2/3 gender rule. Iwacho ni IEBC kaachiel kod duond buche ma pacho kae bende ne ok otimo manyalore mar konyo neno ni od bura kata duond buche ma pacho kae duto oketo e chik tim mar yiero joma mine mathoth e od bura maduong' ma pacho kae. Oboke mar auchiel, jalup ker William Ruto ne oyudo buok bang' ka ker Uhuru Kenyatta ne onyiso duond od bura mar Jubilee mondo kik chung jago moro amora e yiero matin ma Msambweni. Iwacho ni jalup ker William Ruto ne en kod chenro mar tiyo kod yiero matin ma Msambweni e pimo teko mare kod teko mag ogai ma ODM Raila Odinga e gwenge makadho wadh Nam Chumbi to moloyo e kaunti ma Kwale. Kata kamano,
ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod duond od bura mar Jubilee ne otamre chenro mar chungo jago mar dhi chung kod otiko mar Jubilee e od bura matin ma Msambweni, kendo ne giwacho ni gidhi sero lwedo jachung mar ODM. Gino miwacho ni oketho chenro mag jalup ker William Ruto mar dhi rakore kod ogai ma ODM Raila Odinga e weche mag siasa e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Oboke mar 7, piny owacho ikwayo mondo omi skunde ma pacho kae omenda maromo bilion 13 motelo ne chakruok mag weche mag somo dwe manyien. Duol mar Kupet, mano duol mochung' ne jopuonj e skunde mag primary kaachiel kod sekondar, ne okwayo piny owacho mondo omi skunde mag primary kaachiel kod sekondar omenda maromo bilion 13 ma gidhi tiyogo e timo ikruok motelo ne chakruok mag weche mag somo chakre tarik 5 dwe manyien. Oboke mar 8 loso wi kaka tuo mar COVID-19 oseloko swag kata chal mar jotelo mopogore opogore e pacho kae, miwacho ni sani nyaka ne tuo mar COVID-19 donje e pacho kae, jotelo ma kamagi ok osebedo ka lielo yie withgi. Iwacho ni gisebedo ka gin kod yie wich mabocho kata shaggy hairs kaluwore kod luoro ma gin go ni ponono gidhi oliel gi kuonde lielo yie wich ginyalo yudo tuo mar COVID-19. Iwacho ni kata ker Uhuru Kenyatta bende osebedo kan kod yie wich mang'eny kata shaggy hairs. Okil Kamaloka Abdul Nasir, moko kuom jotelo ma bende Mithika Linturi mano seneta ma Meru, iwacho ni magi kuom jotelo ma bende ok osebedo ka lielo withgi e kinde mokalo nyaka ne tuo mar COVID-19 muoch e pacho kae. Oboke mar 10, migawo mar thieth e pacho kae. Migawo mar thieth ne oyango ni chenro mar chako keto e tim kata temo yath mar COVID-19 kata mano vaccine trial mar COVID-19 dhi chakore e pacho kae. Chenro mar keto e tim kata temo yath mar kedo gi tuo mar COVID-19 idhi chako e pacho kae, kama ne owacho ni oganda maromo 40 oseyie mar dhi mondo timnegi temo e yath mar COVID-19 e pacho kae. Weche mok e kaunti, pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni to oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard lose weche tuke kama gi twak e wi midhiero mokwako jatugo mar Arsenal mano Mesut Ozil, miwacho ni pok obedo kod kinde maber kod klab mar Arsenal e thuolo mokalo. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni MPs turn against speakers. Pod loso mana e wi ywarok e kind jood bura ma pacho kae kaachiel kod jal buche maduong' ma pacho kae mano David Maraga e wi kwayo mane okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo keth od bura maduong' ma pacho kae kuom tamre keto e tim chik mar 2/3 gender rule. Odiochieng' manyoro speakers duto mag ute bura ma pacho kae mano Senate kod National Assembly ne oromo kod Attorney General mano odiochieng' manyoro e wi wach mar okang' ma gidhi kawo e wi kwayo mane okwa kod David Maraga mane okwayo kod ker Uhuru Kenyatta mondo keth od bura maduong' ma pacho kae. Iwacho ni jood bura duto ma pacho kae kaachiel kod speakers mag Senate kaachiel kod National Assembly ok mor kod paro mar Maraga mar ketho od bura maduong' ma pacho kae, kendo ne giromo odiochieng' manyoro kod Attorney General ma pacho kae e wi pingo okang' ma kamano. Oboke mar 4 pod loso mana e wi chung' mar Attorney General ma pacho kae kaachiel kod jood bura duto ma pacho kae e kwedo chenro mar ketho od bura maduong' ma pacho kae kuom tamore keto e tim chik mar 2/3 gender rule. Oboke mar 5, jood bura ne oyudo yweyo matin bang' ka doho mamalo kata High Court ne owacho kendo ne ochungo chenro mar ketho od bura maduong' ma pacho kae. Justice Weldon Korir mar doho mamalo kata High Court ne ochungo chenro mar ketho od bura maduong' ma pacho kae. Gino miwacho ni nomiyo jo ute bura ma pacho kae oyweyo bang' kane gisebedo kod luoro ni ponono ker Uhuru Kenyatta nyalo kawo okang' mar ketho od bura maduong' ma pacho kae. Oboke mar 6,
Jalup Ker William Ruto odiochieng' manyoro ne oyango ni odhi siro jachung' ma independent mano jachung' miluongo ni Abdalla Faisal. Abdalla Faisal en jachung' mar independent e yiero matin ma Msambweni, kendo odiochieng' manyoro ne oromo kod jalup Ker William Ruto, kama William Ruto ne owacho ni odhi siro lwedo Abdalla Faisal kaka jachung' ma independent e yiero matin ma Msambweni mabiro ndalo machuok bang' ka od bura mar Jubilee ne owacho ni ok gidhi chungo jago moro amora e yiero matin ma Msambweni. Kata kamano Ruto to dhi siro lwedo jachung' mar independent miluongo ni Faisal Abdalla e yiero matin ma Msambweni. Ito oboke mar 7, senators ma pacho kae dwaro ni kembe duto mitudo kod mibadhi mar KEMSA oyang' ne jopiny. Jo senators ma pacho kae dwaro ni oyang' ne jopiny nying kembe duto ma itudo kod mibadhi mar KEMSA e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche moko e counties be nie oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation wayudo weche tuke kama ogirimiti e kind Kenya Premier League kaachiel kod FKF nochopo gikone otieno manyoro, kendo lig maduong' ma pacho kae mano Kenya Premier League idhi tayo kod duol mar FKF mabiro bang' ka winjruok mane kind FKF kod KPL ne orumo ayanga otieno manyoro, manyiso ni Gor Mahia ma gin joloch mar Kenya Premier League ok idhi yudo omenda maromo $4 million monego migi ka joloch ma Kenya Premier League bang' ka winjruok e kind KPL kaachiel kod FKF nochopo gikone otieno manyoro. Oboke mar 3 wan kod oboke mar The Star. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni Akinyi's woos. Oboke mar The Star loso mana ewi midhiero mokwako ja ohala mano nyadendi Joyce Akinyi, kama doho ne ogolo chik ni mondo omaye gechene kaachiel kod mwandune maromo $60 million. Doho ne ogolo chik ni mondo piny owacho okaw mwandu mag Joyce Akinyi kaachiel kod gechene maduto kwan giromo omenda mar $60 million mag uso yedhe mamero ji mitude kod Joyce Akinyi en johala mitudo kod uso yedhe mamero ji e pacho kae, kendo odiochieng' manyoro doho ne ogolo chik mondo piny owacho okaw mwandune ma nengogi romo $60 million. Ito oboke mar 2, doho mamalo ne ochungo chenro mar ketho od bura maduong' ma pacho kae. Ito oboke mar 4 loso ewi okang' mane jalup Ker William Ruto okawo mar dhi siro lwedo jachung' mar independent Faisal Abdalla e yiero matin ma Msambweni. Ito oboke mar 6 be loso mane midhiero mokwako ja ohala mano nyadendi Joyce Akinyi ma doho ne ogolo chik mondo piny owacho okaw mwandune maromo $60 million. Weche moko e counties be nie to oboke ni mar The Star. Tok oboke mar The Star en loso ewi chenro miwacho ni piny owacho nyalo wito okang' mar gero alak tuke mar opich tugo mar tenis e lak tuke ma Kasarani, ponono ni piny owacho ok omiyo duol mar tenis omenda. Iwacho ni duol mar tenis e pacho kae mano Tennis Federation ne kwayo piny owacho mondo migi omenda ma gidhi gero kod alak tuke mar opich tenis e pacho kae e paw tuke ma Kasarani. Kata kamano piny owacho pok omigi omenda ma kamago. Jahera mar Lolwe TV, mos magwa mag nonro mar oboke okinyi ma kawuono dhi ne oganda mag jogem Karariw. Mos magwa mag okinyi ma kawuono dhi ne jogweng' mag jogem Karariw. To moloyo watimo mos ne anyuola mar Jokambira kaluwore kod tho mar Dani Nyakawiri. Watimo mos ne anyuola mar Jokambira e gwenge mag gem Karariw kaluwore kod tho mar Dani Nyakawiri. Watimo mos e tho mar Dani Nyakawiri ne jogem Karariw to moloyo anyuola mar Jokambira. Jahera mar Lolwe TV, mano bende makelo e giko nonro mar oboke. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.